Lakteche mane ondik e bwo UHC koro kidek rito nyaka higa manyien mondo ndikgi e tich e yo ma ongirore kaluwore ni onge omenda ma sirikal oketonegi e hik omenda manyien. Jakom komiti mochung' ne weche mag thieth e od bura mamalo Dr. James Nyikal wacho ni kata obedo ni gitemo dhiro mondo oket bilion 11.8 mar ndiko laktechego e yo ma ongirore, bilion 4 kende ema oket tenge e chudo margi mar dwe ka dwe. E seche ma komiti mochung' ne weche mag budget dhi mbele romo gi jotelo mag komitis mamoko ewi loso kod nduso budget ma hik omenda mar 2025-26 motelo ne somo budget ayanga, dwaro lakteche mane ondik e bwo UHC mar ndiko gi e tich e yo ma ongirore koro podi ogore e lwanda kaluwore ni omenda bilion 4 kende ema oket tenge ne chudo margi ma dwe ka dwe. Koloso e nyim komitino, jakom komiti mar thieth e od bura James Nyikal ochwalo ng'ur mare ewi migawo mar omenda keto omenda mar ndiko e tich e yo ma ongirore lakteche mag UHC kata obedo ni gisebedo ka ging'anyo ka gitemo dhiro sirikal mondo ochop dwarogi. The UHC workers require 5 billion for gratuity upon a contract expiry. Further, additional 3.8 billion will be required to confirm the UHC staff on permanent and pensionable terms. Mondo ndik laktechego e tich e yo ma ongirore, omenda madwarore en bilion 3.8 kaachiel kod chudo mag aheri bilion 5, manyiso ni omenda bilion 8.8 owinjo med ewi budget ma oket ne migawo mar thieth e hik omenda mar 2025-26. Other areas that the government may still need to add more money in subsequent supplementaries. But please do what is necessary to fund the confirmation of UHC staff. The 3.8 billion that is needed in the entirety of the budget is not much, because this is money that is going directly into service delivery and directly into Kenyans who are youthful. I think, Mr. Chairman, we can't have such a statement when we are doing the annual budgets, that we are already foreseeing a supplementary budget. It doesn't make sense from a budgeting perspective. Duol mar Governors korka korgi bende ne oramo ni ginyalo mana yie mondo lakteche mag UHC ondik kod counties mana ka nitiere omenda ma ibiro medgi kowuok e sirikal mamalo.